udi ma wanyalo wasechiwo ranyisi ne jago kata wuon ot nyalo nego min ode kata min ode nyalo nego wuon ode kata jogo manitiere osiep. Bende waseneno ka nitiere medruok mag neka mago maga joma mine pacho kae. Mago to ang'o manyalo bedo ni kele pacho kae ahinya nyaka luor ni mane gino ma sani osebedo ka wachore ni joma mine nego ahinya gino ma ok ni kare. Erokamano Joyce. Joma mine ata malo mar joma mine minego ng'eny moloyo keep compare gi chuo. Gima timore ing'e miyo en ng'ama dwaro support to miyo wawacho ni en ng'ama ongaw. Dholuo ni oro nitin maber ka mamano. Weche moko ma wasewacho kendo mana aseng'isi ni gima chalo kaka gwandruok mantie e family ka seche moko mulo miya ahinya nikech iyudo ka seche moko gima iluongo ni male chauvinism matiende ni dichuo odwaro ni obed abeda malo kacha throughout en odwaro ni obed malo kacha pile. Koro iyudo ni male chauvinism ni seche moko oseinyowa ka e society ma iwacho ni especially Africa miwacho ni dichuo nyaka bed dichuo okadagi dichuo nyaka bed dichuo. Koro iyudo ka gini osemiyo joma mine donjo obadho kata tembe moko masiche moko wanyalo geng'o kopo ni wapuonjo joma mine to gi joma chuo. Nitie gima iluongo ni ratiro. Ratiro ni ok en mar chuo kende. Ratiro mar dhano en ratiro mar dhano. Matiende niya, onego bed ni warito ngima mar miyo kacha, onego bed ni warito ngima mar dichuo, onego bed ni warito ngima mar ang'owa mar nyithindo. Tiyudo ka seche moko thoregi iyudo ka miyo onegi odhi abia kamano. Miyo machielo ochako onegi odhi abia kamano. Kineno cases mag mine mosenegi atamalo wacho ni 90% mag mine mosenegi osenegi e weche mag hera. Weche mag hera gi ema seche moko koro iyudo ka osenego mine mang'eny nikech gidonje hera. Sama gidonje hera ni gidonje hera gi seche moko jok ma ok ging'e. Aso anyisi Joyce gima chak timore kendo. Ing'eni nitie mine mokawo kaka hera kaka tich. Hera kaka tich kendo niya odhi e hera kacha mondo otim ang'o oyudi kata survive. Omanyo kaka onyalo dhi mbele gi ngima, omanyo kaka onyalo yudo pesa. Ok ni en e hera kacha ni koro ni nohero ng'ano. Koro biro yudo ka seche moko ka dichuo odhi ofwenyo ni kare seche moko jahera nani nigi johera moko kata kare odwaro mana pesa kata gimoro lal chalo ga pesa moro lal kama ibiro yudo ka gin dikelo weche mang'eny kare nikech iyudo ka jok mosenegi gin either weche mag pesa kata gin weche mag deals moko manok odhi makare. Koro iyudo in the process mine tho mang'eny. Koro gima onego bed ni watimo koro kaka society en ni miyo en ng'ama important. Nyaka wa protect ratiro mar miyo. After gimoro be inyowa kae. Gimiluongo ni ufisadi. Ufisadi and corruption. Corruption gimomiyo inyowa. Ibiro ka i-report cases mobedo reported kara idhi ma e obisani in any police station mag minegi. Ok fuatgi nyaka kamugi kamidwaro. Ibiro ka ibu fuatgi kagi kamoro seche moko ng'ato osechamo mlungula kata osechamo pesa matin owere gi kesgi. Agi adimi sene mano nego minegi mosetwe. Ibiro ka jogi uchunguzi itimo kama gino violal. Koro aparo ni sirikal bende gi lwedo monego bed ni gitimo gin gi part monego bed ni gitimo. Nikech ka ok protect minegi tang'isi ni nek mag mine pod dhi mbele to wadhi lose society and in the end aparo ni Kenya ok bibedo country moro ma kata ng'ato biro gombo. Koro nyaka wuog oko mondo wang'e ni minegi wanyalo protect gi nang'. Ka gin weche hera ema miyo seche moko gigi timore. To ang'o wanyalo timo? Gima wanyalo timo jokama mabe nasewacho niya ka un gi issues biuru ir counselor, manyuru counselor. Manyo counselor does not mean ni in weak. Kata in dichuo does not mean in weak. Nitie miyo moro en chubiro office. Koro insania
dichuo tamore gisetemo gini to dichuo tamore biro koro nyisa ni manye wi wadu ni kinyalo konye koro gik matimore seche moko ni wat dichuo ok dwar ga kony seche moko mag pucho gineno ni ma gima koro ni otegugi dhi nyon ni dichuo en dichuo koro chuo wuogu oko udhi umany pucho nikech nek ok en solution. Dr. Manyan, nok wadong' mana kod dakika matin